Aya, mailongo na loji pano na Dhoklunda Mbato Nyambudo. Wane Rembwa TV, to nitie mana gima dwani mondo mi apenji onage matin to. Ere gima miyo dichuo ka jaode otho. To ni winjo kimiye sometime period mayang ni nyako leke jaode cha. Tekindi leke ni o leke ka getimango. Ere gima miyo leke ni ka koro niko se leke niko kiwinjo ni ai jaode ogonye mondo nitie chike moko mag luosi. Then winjo ni ni dako bende kotho to ok gik gi omete. Why? Ni ok gik gi gine abongu kata thoch matin ni samoro ni ok ber kodi dombe. Ewa joluo bere gire tijim gi teko. Then chik mora mora mar joluo gimora mora motimore ber kata ni dwa dhi gol kodhi bedroom liel moro mako ng'ato kata ng'o motimore nyathi idwa dhi lostia gire ni idwa dhi iwinjo kia ni dhi kal osenyuol nyathi ma nyathi adier osenyuol iwinjo ni kia ni poko kala tia nyathi kala tia nyathi ni bedroom. Onagi apane magi momiyo bana mano chode onge shida mano chode.